Marketing moreni kechango. Yes. Lack of goodwill of one, the community. Number two, administration and governments of the day, all arms. Nyaka kisani ka mwacho peni. Yes. Sirkal mawano, mimi wacho, samoro jinyalo penjo nito sirkal oikore marom nade, bendo dewa jo piny. Sirkal ni bose keto kenge makare maga gengo, hinyruok mag ji, reso ji, kata miyo ji, dwoko ji ngima gimani gintie bang' midhiero timore. Nikech ka wang'iyo kawuono, telo ma keto sirkal tesre, magin jo Azimio, ne owuok tung' mosuoni ok owinjo bed ni dar oganda kapok osiemne gini gidhi dak kanye. Tarik 2 dwe mar 5 higani, sirkal nochiwo ne oganda modak kuonde machiegni gi aore kaachiel kod kuonde ma pi nyalo kele midhiero. Mago ting'o nyaka tie yewni manyalo muoch. Seche 48 mag gin ndalo 2 magi wacho ni gisenyiso ji kuonde, gidhi nyiso ji kuonde ma ji owinjo bed ni betie. Osechak dar ji, koth bende chwe. Dipo ni nitiere bagni moro e weche mag rakruok kod midhiero mar oula ni. Okango. Iwinjo Bati. Sirkal ok oikore. Gimiyo giikore. Kane gimiyo ji seche matin ne 48 mondo dar. Seche 48. Seche matin, seche 48. Yes. Mondo dar. Igni go tete ang'o ne gipok ginyiso jogi ni kumudake ni. Ine tie aora biro barore ka koth biro wuogi. To sami wuok waterika. Ginyiso ji ni wuoguru dhi e got malo, got no ni kanye, lobno en mar ng'a, ng'ama dhi teri kanyo, ng'ama dhi gedo ni kanyo. Mano pok giduoko. Namba 2, coordination. Sirikal ni kata sirikende mokalo onge gi gimiluongo ni coordination, riwruok e paro gi joma moko, Red Cross, Kenya Army, National Youth Service, mondo mi gitim migawo ni e yo mayot. Mano challenge ma gin go. Namba 3, nitiere gimiluongo ni legislation framework. Gionge gi weche chike moselos malong'o manyiso ni sama gima kama masira kama owuok, en ng'a mabiro konyowa timo tijni. Ing'e ni nitiere bill moro mosebudhe parliament, iluongo ni National Disaster Management Act. Yani chike ma ng'iyo weche mag masira. Pok nokale nyaka sani, en ang'o? Mheshimiwa Obuya openjo ni to sirkal en ng'a? Sirkal en gin to gi joma ni oko, mani gine, od bura ka, to gi joma ni sirkal jo Ruto ka. Wan sirkal wate. Nikech sami loso chikegi, tidhi ir jopiny, tipenjo ni, wadwa ni mondo walos gini luongo ni National Disaster Management Authority. Kata agency. Matieni ni obedo gi jatelo maduong' kacha ma en kochiewo okinyi to ng'iyo weche masira. Waseneno kolos kar kedo kata kar tudo weche mag masira miluongo ni National Disaster Management Center kata unit. Iwinjo. Ere pogruok gi miwacho ni? Pogruok gi mano macha mana unit matin. Onge gima konyo maduong' kama masira maduong' owuok kama. Kenya nyaka koro bed gi authority kata agency. In fact, kan kapacha, yes, nyaka wabed gi migawo mar sirkal miluongo ni ministry mar disaster. Nekech disaster ng'eny. Mtoko gore piny, mano disaster. Macho muoch wang'o ji, mano disaster. Oulo muoch kaka sani, mano disaster. Oro wuok, mano disaster. To ng'ama chiko weche gi malong'o man gi jomo tiyo go boeka to pesa mar budget be dhi kacha kaka Mheshimiwa Obuya wacho cha. Waonge godo. Namba 3, waonge gi chike. Sani kono jinia, wuoguru ka, udagi wiyi wuoguru ka. Gidhi kanye. Jogi biro penji ni wambe chik emo yieno wabedo ka. Kaka ne ang'e ni Raila Amolo Odinga nokono gi nyoro nyocha. Ni jo Mukuru kwa Njenga makori igologi. Igolo jogi ka sani to koth to chwe. To nokinyisogi ni giwuog ka. Koro nekech koro ineno ka masira biro, tiwacho ni masira ni biro hinyou, wuoguru. Igologi sama masira osechopo ma koth chwe. Igologi, koth go blanket oko, koth go nyithindo oko. Ok ikonyogi. Gol gi tinyisogi ni wadwa teru kama kama. Tok sama masira temore kende. Tergi kuno kuma biro gimiluongo ni long term. Maonge chieng' mane giduok ka kendo, onge masira mana yudgi kendo. Mane challenge ma wanogo sirikende gi te. Kata mana sirkal mokalo, mano challenge mane wanogo. Koro an gima dak kwa sirkand Ruto ni. Ka wadhi mbele, nikech jopiny bonego bed oyudo weche makonyogi. An gima de kony Kenya en ni nyaka walos chike masiro weche mag masira. Namba 2, nyaka watim coordination e yo makare. Jolweny, jo National Youth, wabunge, jopiny kawan, jo chama, politicians, mondo mi wa coordinate. Sani kipenjo mbunge, ni in gweng'u kacha, ji adi motho, obiro mi namba mopogore. Kidhi penjo regional commissioner, obiro mi namba mopogore. Kidhi penjo CS, obiro mi namba mopogore. Nekech coordination onge.
ji biro tho mahinyre. Okay. Koro an gima kwayo ni watim coordination, waket chik, to maduong' ahinya ji nyaka riwre e paro mwawi kana ilo wacho ni utimo gimarach, ok owacho ni nikech ochau, owacho ni nikech oseneno kumudhiye oganda hinyore masira mar oulani. Okay. To kuikoru mar loso weche mag masira, ji otho Maimayu, ji otho Sindo, ji otho Machakos, ji tho Nyando. Ang'o ma watimo e riwruok mar geng'o weche mag masari? An pok aneno mano. Koro wakwa sirkand Ruto ni. Wan gima jo Azimio nyalo dwaro en ni nyaka koro wane kutero weche mag chiemo, nikech sani tuoche be koro osewuok mag pi. Nyaka uter weche mag yath, uter weche mag chiemo, uter gima chalo blanket mondo jowa oyud resruok. Jowa onge resruok. Okango. Iwacho ni iwacho gi kweth maketo sirkal tesre ni gimotimo notime samarach. Udaro ji to kunyisgi kamodhi. Koponi owegi to misiro gore kuomgi ma pi obiro muko ohinyogi kanyo, manto koro ber. Iwinjo? En gima rach. Kendo ok dwa wach ni mondo gibed kanyo masiro bi ohinygi. To wan wacho ni kamigologi, gima Raila Odinga Amolo Odinga wacho gi jowa, gi kweth mar Azimio en niya, kigolo joka Mukuru kacha, golgi to tergi kuma gidhiye, kuma ging'e ni gidhiye. In igologi kata gidhi kanye? Gologi to ber ndi, nikech masira biro yudo kanyo. To gidhi kanye? Okay. Nyaki nyisgi ni wagolo uka, to watero uwe lopni. Ubed kanyo nyaka chieng' nikech ka ma lop sirkal. Gima